Yes, Cornelius, aneno kise tingo lweti nyari ng'eny mondo iwacho bunge riambo kidogo ko wacho no they are not involved. Chik ma CDF mang'eyo wacho ni within 60 days kose yier mbunge to bunge nominate joma dhi beti CDF committee. NGCDF. And NGCDF. Yes. O nominate joma dhi beti committee no. Ato ntie position moro magikawo kanyo ni gin patron. Gi oversee. Gibedo involved watch. Couldn't any this committee is operate at the behest of a member of parliament. Ineno. To this committee okunyal overrule gi. Wachingen asemi teach. Gitiyo under the direction mar mbunge in the protects nango mbunge and patron. Koro iyudo ka kata mana audit report monjowok ni. Wacho nango. Pesi ni mang'eny lal through CDF because of political influence. Projects ma bunge dhiro mondo tumre twayudo ni kata mana procurement matumre ni. Nitie a lot of conflict of interest through proxy companies ma MPs are involved. To kata kirango kaka CDF ose disrupt our framework of democratic governance. Sani wabunge mang'eny ok nyal debate objectively in National Assembly. Nwach kirango ni wabunge ok nyal kalo budget. Nigi wacho ni no CDF, ni no budget. Ni koro gigo record counties. Nigi dwaro mondo pesa mang'eny odongi national government because ka pesa mang'eny odongi national government to CDF will benefit because CDF wanyana ngo 2.5%. Koro gini osekelo problem makata wabunge ok nyal tumo oversight. Nwach koro kasi rais president dwaro gimoro to miyo mona wabunge CDF to wabunge koro ok nyal tumo tijgi. Nwach ngono gise osetum ha gidwaro. That's why parliament ose fail ok nyal tumo oversight. Sani koro dani nyo tumreka nyori winje kama mbunge moro nyonge wachno. Nwach gidich kod weche mek gero boda sheds. Gidich kod weche moko matindo tindi constituency. Kano mabeti parliament kama ndo gires no pesa mang'eny. Malal because of lack of oversight. To me wacho ni koro wabunge nyaka dogi tich mar legislation, oversight, kod representation. De giberi dondi moko matindo mek kor gweng kia nigi gero boda sheds nukia mbunge kia yao nasa ikia ngo what have you. Wadoro mondo wabunge the focus mondo protect noa 85% mar resources man national government malal to gin gidich mukata kira kaka honorable Zudi nje wacho nango. It doesn't matter the bunge anyway na waste of time. Any ground atu mo development. No wayero bunge mondo be agents of development because no wayero mondo giti tich mo mondo be nigiti yo. Okay. Aparo ni